isetimo. Ponono ni inja punjre ma bende neno TV gi sani, bende iseiko wuoche ni igo rangi buge gi ineno kuma gintiere ma itimo kata mna homework ma bende nomiyi. Odiochieng' ma kiny koro iyawo skunde toka piny Kenya nosetimo yiero ma bende kweno mare noserumo. Nwasewinjo lemo mopogore opogore, jotelo ma bende noyiere lemo mopogore opogore. Koro odiochieng' ma kiny koro sikunde iyawo. Parni skunde ma kama nego bedni ni iyawo tarik 11 kata kamano kweno na pod dhi nyime polling stations mago kuonde lito ombulu mopogore opogore, kuonde kweno mopogore opogore. Koro nyaka sani chenro makamano no orumo. Magoha mano jatend migao mochung'ne weche mag somo Ngire George Magoha nochako chiwo kendo milome makamano mano juma mokalo. Ndika biro chopo chieng' tarik 18 ma en odiochieng' ma kiny skunde nego bedni yawo. Koro en gino mara ni itimo ikruok makoni kod kocha. Ka bende ikori mar dok e skul, bedni in japuonjre, bedni in janyuol mantiere kod nyithindo, bedni in japuonj ma bende ipuonjo. Koro kiny ikori ne dok e sikul. Bende biro ng'iyo chenro mopogore opogore kaka dhi nyime, kuonde nyiewo buge, kuonde nyiewo uniforms. Wabiro bedo kwa ng'iyo odiochieng' ma kawuono ni en ang'o ma bende dhi nyime. Kata mna bus park mago kuonde miidhe nyamburko, bende biro bedo kwa ng'iyo ni en ang'o ma bende biro